clinical officers thoth gino subtende depo ni kikauga kaka jok mitiyo go jok michungnegi kaka jalub jagoro maduong' e piny Kenya mangima beni woni members samoro kauga sama thoth ka dang'eyo system mar SHA mokwongo kaka tiyo kar mondo mi giyudumie jopiny une first point kaka ma jogi rakre go ka depo ni kae magi kawe sama thoth mar mondo mi gichiedh jotuo moloyo rango system ni system ni kodwa koso onge system be kopodho pura go kode yo machal nade mokwongo ada wacho ni nyalo bedo adier ni wakawo sama thoth to gimomiyo wakawo sama thoth en ni jatuo onego bed ni kinene onego bed ni katin onego bed ni kawo dakika moko between 20-30 kineno jatuo kendo kodhi e lab kuchocho kiore e lab ni test mar malaria nyaka kaw dakika moko 30 tang'eni en ka obro explain koro idhi yudo ka okay piny luo wa kende ei Kenya mangima one clinical officers 35,000 iwinjo to 6,000 kende mondik gi sirikal 3,000 moko ondik gi NGOs gi manyicha Trump nokelogi masani bende tich bichako rumo negi wadong gi karibu clinical officers 20,000 gi wiye maonge tich koro idhi yudo ka facility moro achiel hospital maduong' county referral iyudo ka clinical officers maneno jotuo gin 2 e shift to jotuo to dhi mana karibu 500 mopango line ok inyal wacho ni koro inene jotuo ni ndiko ni bika dhi e lab bika indiki yath ok nyalre wan nyaka watima kaka nopuonjwa nyaka kaw time na gi jatuo maneni jatuo se Rebecca Mamba neno ka atiekra gi jatuo koro iyudo ka koro pai gijecha dhi medore kachacha mopogore kata gi system ma fail ng'e ni wambe waneno jotuo ok wanyal harakisha neno jotuo koro mana achiel kuom gima timore nikech nok mar jomindiko to kineno ka adverts indiko every county ka county imiyo maka gidwaro jolab 2 clinical officers 3 to ji to nitie tandawuoyo pesa to nitie matiende niya nitiere priorities moko ma county government timo kata ging'iyo moloyo ng'iyo gimiluongo ni human resource and magachiel kuom gik mamiyo kendo wagomo iwinjo ni Nairobi sani ji nie mgomo to SHA ok ti Nairobi nikech joma neno jotuo go 95% mar jotuo mineno ei county ma Nairobi ka ineno gi clinical officers koro onge kaka inyalo negi private be ka gidhiye ma ng'e ni uyanya wilgo kapok awacho osiptende ma private ma kaka in seche moko ok yudo thuolo mar ondike gi sirikal iwinjo ni nitiere clinical officers 20,000 ma pok ondiki jogi koro odok ni koro giyawo clinic gi mondo gikony go oganda universal health coverage miwero ni ere kaka wadhi yude ka private hospitals iloro nikech gimoro kel ni AI ni en mfumo ma koro detect ni seche moko in neno jatuo mitieko to nikech ok ndiko registration number e column moro iyudo ka AI reject ni ma fraudulent or mibadhi moro nitie kanyo kasto ok chuli nitiere jok man go osiptende ma jowa ma wan ge union ma members wa ma iyudo ka ng'ato ose offer services ne sirikal chakre dweche 6 mokadho to en obando sirikal $1 million to iwinjo ka sirikal ni $1.1 gi laki 2 en mano wadwa ng'ado oko $600 ni 600 monego wachuli tichuli $20,000 koro magi gik mago makimedo tidhi riwogi iyudo ni SHA ok ti to an alo wacho ni afadhali Singapore miwero ni kata Malaysia miwero ni onego beni ma ok nyal nikech wan kaka wan ing'ado pesa mang'eny ma ok wang'e kama pesa ni te dhiye erokamano ahinya